ilere yo makara ngena nga dhira Dr. Mark Matunga to kapok adhire ntiere ote moro donjo ka wuok kuom Shemotho mawacho kamae. Greetings Cleophas. Owacho kani wach lony mbui ber mathoth. Gi pacha aparo ni mbui koriw kod somo to wanyalo yudo konyruok mathoth. Ker mokalo nokelo tablets e primary schools kendo konyo nyithindo. Oinga maduong' mar mbui en ni obedo misused mathoth. Rowere matindo bedo exposed gi content maricho, then they try to copy those content. Mar ariyo, jopuonj mathoth bende pok oyudo tiegruok mathoth e puonjo nyithindo. Nyaka wawuog oko kaka oganda jo Kenya kendo wa embrace technology e weche mag somo. Adayudo paro kawuok kuom Daktari Mark Matunga kotiyo kod achiel kachiel nyaka sani weche gi thoth. Kendo kaka wamedo loso Daktari kinyalo winja en achiel miwacho ni digital divide ni omedo mana yarore. Kendo ka nyalo bedo ni obiro nyaka e kind jogo mantiere kod lony mamalo gi jogo maonge kod lony kata jogo maonge kod ng'eyo. E kinde ma walose ni gini kendo wuok nyaka e sekta mar somo, odonjo nyaka e weche mag telo kod kuonde mag tich. Yangore ni jogo ma ok embrace kata jogo ma ok orwako tiyo kod lony manyasani kata AI gine ma ginyalo wito tijegi. To jogo ma oyie tijegi biro dong' kendo gibiro thuolo mar tiego jok moko kotenore kod wechegi mag mbui kod lony manyasani. Adieri mar wach nyalo bedo ni en kanye ka irango kitwa kaka oganda, timbewa kaka jo Kenya kod telo mabedo setemo chwalo gigi ne kor gwenge kod jowa. Cleophas, Shemotho wacho point motegno ahinya. To bende osiepna ma John Opeyo omedo siro kuonde mathoth. Mani seche moko koro in bende wiyi wil to wadok mana weche mag kompyuta kende to nokwa zero in donjo e kar AI cha moloyo ahinya. King'iyo e thuolo masani, an ok apar ni sirikal oluoro weche mag kompyuta. Sirikal ok oluoro weche mag kompyuta. Ineno kane President Ruto odonjo telo to wacho ni weche mag sirikal te kata kony ma sirikal owinjo bed ni chiwo ne japiny te koro sani dhi e yo mar kompyuta. Emomiyo wan gi e-citizen. Ndalo moko sirikal mokalo napani machoni en sirikal Kibaki. Yes, en sirikal Kibaki nikech project no na ambe na ntiere. Nowacho ni sani ng'ata madwaro enroll e weche mag penj to nyaka idhie e mbui. Koda in gi mbui, koda ionge mbui. Nineno ka jopuonj notemo matek mong'eyo weche mag enrollment ne penj e yor mbui. Sani ineno ka tich mar yudo kony koa kuom sirikal kata gigo ma sirikal owinjo tim thothne itimo e yor mbui. Kendo iwinjo point ma John owacho no. En point ma muhimu ahinya mowinjo bed ni kik bi chandore ni ng'ato kama nade to dhi kama nade ne form achiel mar basari. Ing'e ni bende gimomiyo John bende gima chando ga josiasa ahinya bende e siasa no rawe matin. Gima chando josiasa ahinya ni gidwaro thuolo ma giyudo godo jopiny ma gigogo tibing kod tialala. Koro emomiyo gidwa ni seche ma koro ichiwo basari to ji duto te biro. To ok en gima owinjo bed ni itimo e yo machon. Kitime yo manyasani to koseket form to form ma ng'ato dhi to jazo, kosejazo to koro dhi e okenge duto te ma jok ma puodho kaeto in iyudo mana wach e simbi ni osemiyi basari mar 5,000 oseore sikundi koro in dhi adhi e skul. Mano e gima owinjo timre. King'iyo ok adwa mondo ji oluor wachni. Wach kompyuta e thuolo masani en gima ochuno ng'ata modak e piny.
en gima ochuno ng'ato ang'ata modak e Kenya sani. En gima ok nyalo loki ni koro ni kompyuta biro bedo maonge. En gima kaka osedonjoni obiro bedo kodwa nyaka chieng', obiro mana medore kaka sani koro ineno koro rieko machielo oluogore e wiye miluongo ni artificial intelligence. Ma kompyuta medo mana kopo pach dhano mondo mi otim ang'o, oti kaka pach dhano tiyo, kata ka rieko ma dhano tiyo, kata kaka obwongo ma dhano tiyo. Mago gin gik mantiere. Adwaro medo tiego kama ne John ginene siro kuma ne John owacho mar jopuonj. Onge chieng' ma en wayud ni jopuonj te koro osebedo train ni mondo koro gibed jok manyalo konyo ahinya e wach mar lony masani. Nikech lony masani ok en gima chuno ni ng'ato nyaka ibed expert mar kompyuta kata ibed jalony e yore mag kompyuta. Curriculum masani ok dwar ni japuonj ma to koro adwa poge ginene pimo paro moro matin ma dibet ka upogore kata ka dibet ni medo e wi paro mane owacho. Sani ok chun ni japuonj obed ni ong'eyo moloyo nyathi skul. Japuonj ndalo mane wasomo ema ne en ga source, ema ne en ga wuon rieko. To sani rieko nyalo yudo kamoro amora e yor mbui ka. Koro japuonj tichne kisungu wacho ni en a facilitator. Japuonj tichne sani en konyo nyathi mondo nyathi one ni to rieko modwa yudo ni ere kuma onyalo yude, ere kaka onyalo yude, mondo bende en rieko makare madhi konyo. Koro sani e thuolo masani it is true, en adieri ni nyathi nyalo ng'eyo moloyo. An weche mag kompyuta ema somo to bende mane puotha ma. To seche moko kata ka ng'iewo gimoro mar technology, ang'iewe oda, kadhi e ot, to nyathina ma jahigni 12 osekawo moyomba godo gi rieko. Mawacho ni baba gini aseyawo mang'eyo kama malose kama, koro inyalo tiyo kode kama. Kata gini naseyawe tayudo ka nitiere kuond moko mowinjo timao, kata ok ing'iewo gima ber. Kata ni giming'iewo ni naseng'eyo. Koro miyo seche moko kata mana nyathina ma jahigni 12 nyalo bedo gi rieko moko ma kata na wuon aonge go. Mapenji ni to mera wuod nam, to gino ini yudo kanye? Dong nasome e internet. Kata nadhi e internet masomo kama. Koro wawe bedo gi luoro. Kik wabed gi luoro ni nyithindo nyalo ng'eyo moloyo. To be onge chieng' ma japuonj gima omiye tiegruok en ni ng'eyo kaka nyathi nyalo yudo rieko. Puonjo masani ok en ni an japuonj manyalo kawo rieko te aole wina. Machielo, ineno ka Cleopas, nitie ndalo mane kaka un jo media, kata TV stations and radio stations, mane untiere analog. To kane Matiang'i wacho ni gini nyaka waloko, dong nuloko te masani ng'ato duto te nitiere digital. Dong waduto te sani waneno ber digital. Koda jogo ma onge gi masinde machalo kaka u. An anyalo mana kata chako TV station mara, kata John nyalo chako TV station mara sani e yo mayot motigo. Koro lokruok en gima seche moko ok en mana ni opuonja. Nitiere moko ma bende nyaka chun achuna e thuolo masani. Koro nyaka chun achuna ng'ato. An sani an Amerika. An Amerika kago kodu mbaka kaka winjo bende, to mano gimotimore kaluwore gi lony manyasani ma TV mar Ramogi TV oketo, to pinje mamoko kaka Amerika be oketo. Koro kelo yot ma sani an achiew, pok adhi nindo en sa achiel gi law gi news, pok adhi nindo. To sani magi gin gik matimo, gin gik mong'eyo. Koro atieko kawacho ni Cleopas. Yes. Puonjo mar puonjo jopuonj te, nikech mano bende gima noketho laptop program mane Uhuru girutoge. Ni jopuonj pod luoro weche mag nyasani. Jopuonj mowinjo ogol luoro ni, nikech ok wadwar kata ok chun gi ni gibed jok ma olony e yore mag kompyuta. Owinjo
bende gi elony margi ma gintiere no ginyalo mana konyo nyithindo mondo nyithindo oyud pathway gi oyud yo ma giyudo godo rieko e yo ma nyasani nikech mano bende gima CBC timo CBC dwaro koro kochuno japuonj nyaka bed ng'ama olony e yore mag computer. Point moro miwacho kanyo mar Kisumu Boys to kod Kisumu Girls. Tinde ok en kata ni japuonj achiel nyalo puonjo jok mathoth. Japuonj achiel kende mar chemistry nyalo puonjo Kenya mangima kata piny mangima e sechego. Inyalo paro kane wantiere skul ne ipuonjowa lessons moko gi radio. Kosechopo sa radio to koro waduto wabeto alwora mar radio kata okelnu radio class to radio puro. Mano bende kata mana mbui bende sani koro nyalo tiyo. Japuonj achiel nyalo puonjo nyithindo te. Kowacho ni sa abich nyithindo te odhi e mbui e Kenya ka japuonj Mr. John Opiyo biro puonjogi weche mag artificial intelligence. Ji te e Kenya mangima. Mana kaka sani ni sawat ni rupiny oseyaw koro ji winjo weche mag rupiny. Kata in Amerika, kata in Mfangano, kata in Nairobi. Iwinjo e seche machal manyiso ni real time. Gima atieko godo kabisa en ni gima ber ni gibathe mabende en gi rachne moro. Ma point mane Shemo wacho. Yes, e seche mag computer sani yudo ni inyalo bedo ni nitiere weche mathoth mabende nyithindo yudo ka. To wechegi kata mana e gweng' kata ka onge computer wechegi bende pod timore tin. Koro ema ni sani wakawo pesa gi nini kata ikawo tonglo bo gi kore makare kata kore ma ok yom nyaka ikawe akawa duto wamed ng'eyo ni to ere kaka lony manyasani ma koro sani wan godo ni koda bed ni nitiere kuonde maricho ma nyithindo nyalo dhi e kuonde moko to yudo gik moko mopogore. Mago gin gik ma bende koro sirikal kata wan jogo mantiere weche mag computer mane gima John osomo mana achiel kuom gik matemo iluongo ni cyber security. Mago gik manyaka bedi. Koro kik waluor tiyo gi technology nikech koro nitiere weche moko mopogore ma bende nyithindo nyalo yudo. Jopuonj kik bed ni oluoro gini, jonyuol kik bed ni oluoro gini, waduto kik bed ni waluoro gini. Gin gik mayot manyalo timore e thuolo moro amora ka waloko pacho. Iluongo ni attitude change. Paro pacho manyaka waloko. Kamano Erokamano ahinya daktari. Kapok aweyi mondo idhi ise wacho wach mari mogik. Nitie penjo modonjo kar kae e mbui marwa mar Ramogi TV e Facebook. Owacho kama, nyinge James Asembo. Wadwaro ni ondik jopuonj. To ka wachako puonjo gi e mbui, subject 10, japuonj achiel. Ere kaka jok moko dhi nwang'o tich? Mano paro mantiere kar kanyo ka ni Dr. Mark Matunga e yo machuok ahinya kae to bang'a duogo e studio ayudo wach mogik kuom John Opiyo. En subject 10 ni japuonj achiel. En subject achiel japuonj nyalo puonjo sekunde mathoth mondo mi okelnwa yot mar ni ka en japuonj achiel en alliance ng'eyo e section moro e chemistry ka to jopuonj moko nyalo bedo ni nene matin nigi pek matin. Mano en gima nyaka obedgo. To ng'e ni bende puonjruok mar yor computer en gima medo yawo piny to medo yawo yore mag tije mathoth. Miyo ni kata ka koro in Mfangano inyalo dhi e internet ni log in ni tich machielo. Kata mana japuonj wuon nyalo timo ni creating content. Onyalo loso gik moko ma ipuonjo kata mana jopuonjruok moko puonjorego. To en bende nyalo yudo pesa ka ouso content. Koro ok en ni tije biro bedo maonge. Ema ni tije biro medore opportunities ema medore to computer kata lony manyasani ema yawo opportunities. Erokamano ahinya Dr.